moko matin, lakini sani twadhiane kama opogore ni pogruok e paro oyangore kind jotelo makelo kanyakla riwruok mar Azimio, ka moko kuomgi siro twak manyalo nyuolo pogo mar lemo e sirikal, to moko bende odagi wachno. Tulo ne wuok tok ogai mar ODM Raila Odinga wuok kendo weyo ka jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka golo twak mar winjruok mar Azimio. To kata kamano rowere mane oseyudo muya ni Kalonzo e kind jotelo mamoko obalo kod kaka ogai mar Azimio Raila Odinga dwaro, ne ochuno mondo ng'ato ka ng'ato koro ne otony kod ngimane. Motelo ne mano, duond bura mar DAPK ma otelne gi Eugene Wamalwa ne ogolo twak margi mawacho ni ok gisir wach mar Azimio donjo e sirikal mar Kenya Kwanza. Party was held today, Wednesday, the 17th of July 2024. The coalition expresses its sympathy and condolences to those who lost their loved ones and the hundreds who were maimed, injured, and who had their properties destroyed during the demonstrations.